mantie route mar Mbita Homa Bay route. Wan kaka jo Homa Bay ka wang'iyo gini matut, waneno ne keche mang'eny. Keche moseketowa wabedo gi liet mamalo, omiyo kata return wegi geche momiyowa geche dwaro mondo wago return. To kaluwore kaka kech ncha chamowa, biro chuni driver mondo iriemb matek nikech kawuono miyude. Omiyo mae ma cause the main mar accident bedo cost gi wegi geche madwaro return. Mar ariyo, waneno ne tich mar NTSA eto en ang'o nikech waneno kaka luwore kaka ketno body mar NTSA ni ok wane ka gino reduce accident kech ka NTSA ni mbele kacha gi yware gi depe kabisa kendo yudo ka depe ringo helter skelterly koni gi koni kaluwore gi mano aneno ne kata jo body mar jo NTSA be nyaka gibed trend mondo ging'e ni tere kaka ginyalo handle jogo matiyo gi geche mag transport kech gari mar transport oting'o ji kata kinene ok owinjore bed ni kamineneno to in ilokri mana dui mar lawe ma samoro gin magi cause the main accident mag geche moko kaluwore gi mano. Mar adek